Arwaki ni machiegni nyakwara Ramogi jwang'e chenro ma kawuono mar ohala gi mwandu. Ma en chenro ma medo koloni yore mopogore opogore kaka inyalo chako ohala kendo tae e yo makare. Machiegni, nyinga Cleophas Oluoch. Kawuono e sigana mag ohala gi mwandu. Wachako kod sigand Steve Okelo ma en wuon Greenwells Energies. Mabende nyaka sani osebedo ka oke kendo lak e counties makaluo koting'o Siaya, Kisumu, Homa Bay nyaka koro sani gi paro mar donjo Migori to sani gintie alwora Mambita. Wawinjo sigande ahinya kotenore kod bedege momedo keyo mano ka uso modhi mag petrol, diesel, mauta mar taya nyaka gas mar tedo. En ang'o mosebedo kadhire, sigande en mane? To nyalo konowa gima chal nade kotenore kod ohala mosechako e counties gi duto. An Stephen Okelo Kumu, and I work Siaya County, Ugunja constituency. Kamo miluongo ni Abira, mane dala. Ohala ni ne wachako chon kabisa higa mar 2002 to kachopo 2011 nene wa register kambi miluongo ni Wells Oil mondo waus mafuta. Koro mafuta ni waseuse kuom higni mang'eny kabisa. To ka ne wachako e beach moro miluongo ni Usenge. Usenge no ne wachako magi pampa chiel mane nie beach kanyo. Customers wang'eny ne gin joma wuok Uganda, ne gin joma kelo rech to gidok gi mafuta taa mane wauso kanyo. Koro mane ohala ma kamane kaka ne wachako uso mafuta ka target market marwa ne en jo Uganda. To kachopo higa mar 2011 to ne wanyiewo lopo mokwongo e Masari mwa gere station miluongo ni Wells. E Wells ka wandiko ji chiegni 120. To wasetemo kabisa mondo wayaw badwa ma station moyaw mogik en Mambita. Mambita kanyo ne wadhi en wach Mbita en kama joma waluonge ni tourist destination, kama joma wuok oko ohero dhiye kabisa. To Mbita be nitie gi water transport mang'eny kabisa. Nwach nitie yiedhi, nitie water bus, nitie ferry. Koro mage be joma ne wang'iyo ka nyalo bedo chiro maduong' mar kawo mafuta. To Mbita be en hub maduong' kabisa nwach en momako nyaka Sindu, omako nyaka beaches moko ma dier nam kucha. Emomiyo ne waneno ka yawo Mbita no ne en gima muhimu kabisa. Ohala ni nigi achiedh nadi mang'eny kabisa. Nwach mokwongo en kuom jotich. Ing'en ohala mondo odhi kamoro amora kata ohala mondo dongi nyaka inwang' jotich makare. To be nyaka inwang' jotich makare, to be nyaka ing'i yo kaka inyalo mako jotich makare mondo kik giwuog gimed betie. Ohala ni be kendo achiedh nadi ma en go en sirkal. Sirkal ing'eyo ni ema ng'iyo nengo mar mafuta kochopo tarik 14. To be sirkal be sani odonje gi gimoro miluongo ni government to government. Chon ne en gan seche midwa kel mo i Kenya ka to ne en ga gimiluongo no open tender system. To mano nyaka ne sirkal gol makel government to government. Nitie challenges mang'eny kabisa. Chon ne idwaro capital matin mondo ne iwar mo. Sani koro ing'eyo ni idwaro capital maduong' kabisa mondo iwar mo. Ting'en pod margin to en achiel kaka ne en chon cha. Onge pogruok maduong' ahinya giminwang'e sani gi gima ninwang'e chon. Koro en ohala ma nyaka imakri gi bengi motegno. Kendo bengi be nyaka ibed kod bengi usiano maber mondo gimi pesa. Nwach bank tije en uso pesa. Koro nyaka ibed gi usiano maber gi bank mondo bengi omi pesa. Nwach kaka nengo medre e kaka nengo wero be medo dwaro pesa maduong'.
koro nyaka imakri gi bengi mondo bengi omi pesa maduong' mondo kiwargo moni eka koro inyalo uso. Bengi e Kenya ka indigo ng'iyo weche ohala kabisa, kendo gin gi relationship managers ma tijgi en mana wuotho e ohala ka gibiro ging'iyo, gipuonjo jo ohala, gitimo gimiluongo na capacity building mang'eny kabisa kuom jo ohala, mondo niwach bengi be ok dwan seche moholi pesa to tami chulo. Emomiyo bengi akwayo jowa mondo obed gi usiano maber kabisa gi bengi, mondo jo bengi giwuothogo e yo makare, mondo puonjgi kaka onego bed ni timo ohala, mondo omigi hola mar timo ohala. An gima jawacho ka onge go ohala ma onge yuto. Ohala en mana kaka irite gi jotich mindiko, kaka indikogi. Gima asenwang'o i ohala masani, gima muhimu kabisa ma jo ohala onego bed ni ng'iyo en ng'ama iluongo ni ja human resource, ng'ama go kogno jomindiko. Ma seche midwaro accountant to en gimoro milando minwang' talent makare. Seche mogogi kogno monwang' ng'ama kare, to ng'ama kare no kosedonjo to miye training e yo makare mondo one kaka onyalo tiyo tijno. Niwach ng'at mosomo tije mong'eyo, an gi adier ni seche monwang'o nafas mar tiyo tijeno to okawe be e yo makare, to bo tiyo tijeno e yo makare o make sure gik moko dhi kare. Koro ndiko ji ka indigo en gima muhimu kabisa kuom jowa, mondo inwang' seche michako ohala nyaka ibed gi ng'ama iluongo ni ja human resource mang'iyo talent, otimo advertisement, onwang'o the right person for the right job. Ing'eno mor mar ohala en na ohala dongo. Nocho ohala chal kaka nyathi kinyuolo ting'ene nyaka make sure no dhi skul e yo makare, osomo e yo makare, odongo ma nyaka obed ng'ama ng'ong. Ber ohala, mit ohala en seche modongo. To ohala be ok inyalo dongo kendi ma onge jomosiri. Nyaka ibed gi jomosiri, joma kare minyalo wuothogo, jomigeno, jomitrust, ma ing'eyo ni jogi kata ka onge to gibo wuotho go ohala ni iyo makare. Gimoro nitie ma muhimu be i ohala ka kabisa, bedo gi insurance mo oumi midhierni minyalo nwang'o e safar mar ohala ni. Nwach seche mibedo gi insurance moumi e gik moko mang'eny, to seche minwang'o kata midhiero moro kata tabu moro donjo, to jo insurance ka emiluongo to gibiro gitimoni gi gik motimore, gikelo jo lony meke gima nyalo timo investigation. Ka ginwang'o ni gima kamano notimore adier, to insurance chuli. Koro mago e gik moko mamiyo koro mijing'o ma kata ka gik moko timore maricho, to gin gik moko ma oumi, ibedo covered. Koro nwang'o insurance makare ma bende reputable, moko bi chandi gi weche seche ma weche tek to gitamre chuli e midhiero no. Bende gik moko mamiyo chuny jo ohala chido, to mago gik mamiyo be ohala bende seche moko ok dhi maber, ma nyalo miyo ohala gore piny. Ing'eyo ni sani nitie wach moro madhi mbele piny ka kabisa ne idwa ni mondo ji owek tiyo gi mafuta. Niwach mafuta inwang'o ka ketho kor lwasi. Koro ohala moro amora ma intie mineno ka lokruok nitie, niwach sani piny dwaro kabisa mondo ji odhi e green energy. To ing'en seche ma ji dhi e green energy, koro emomiyo igolo wach oil. Niwach ing'en energy to en energy, obed solar, obed gas, obed electric, duto, obed hydro, duto, obed wind. Koro emomiyo ne wawuok e wells oil wadhi e green wealth energy, mondo wabed energy solution mar gimoro amora ma bo dware ma en energy. Ohala oseidho malo niwach ing'en sani wabe koro emomiyo ne wakelo gas, wabe wang'iyo wach EVs, wang'iyo wach EV, electric vehicles, wabe wang'iyo wach kaka wanyalo donjo i ohala mar keto solar. Koro emomiyo wadhi green. Emomiyo kata nyalo wacho nyocha an China mondo adhi ang'iye mana kaka joka time. No China kichopo weche geche mafuta gi ne gisewerego. Geche duto mane ndara ng'eny gi gin na geche meg electric. Koro an be nyocha adhi e kisera kuno mondo anwang'ie idea no, aduoge go kaendigo mondo wa diversify, wabed gi line mang'eny kabisa mwanyalo chiwogo weche energy. Wasetemo kabisa wan Siaya County,
wan Kisumu County, wan Homa Bay County, to wan gi mpango mar higa manyien dhi Migori, mano 2025, 2026 wadwa dhi Busia. Gima nyalo jiwo jowan gima sefwenyo na siri moro nitie ma jowa kia. Nwach an aparo ni ohala e gima muhimu kabisa mondo jowa odonji e ohala. Luoro iwachoga ni the fear of unknown. An aparo ni luoro no e gima onego bed jowa golo luoro no kabisa mondo gidonji e ohala. Nwach onge gima inyalo timo mok ikawo risk. An ajawachoga gima the higher the risk, the higher the income. Koro nego bed ni jowa gin joma ma wuok oko motegno kabisa mondo gidonji e ohala ka risk moro amora nitie, gineno mana kaka ginyalo mitigate risk no to gidonji e ohala mondo gine kaka ginyalo dhi mbele. Nwach ohala en gima muhimu kabisa mondo otimre e gweng'wa. Sechwa mwause en wan gi nwach e model marwa mar ohala wa target joma small scale, ji moko man gi pump achiel gi madwaro mo lita 1,000, madwaro mo lita 2,000. Koro ji madwaro mo matin kamano nyalo goyo namba mar office line en 0113 864017. Abo nuoyo kendo 0113 864 017. Wan gi Facebook page bende miluongo ni Greenwells Energies. Website wan go www.greenwellsenergies.com. Koro in kod ng'eyo ka ginyalo chako ohala mag uso modhi moting'o petrol, diesel, mauta mag taya nyaka gas mar tedo. Wakaw yweyo masani kendo ka waduogo abiro ka kod ja ohala mar juma. Kik idhi mabor. Kotelnu kod mama jakidhako malelo tok dhi kachiel ana jako jakeus wakwayonu Happy New Year. Happy Nyasaye ogwedhu oritu. Aparo ne wiyi owil. Seher en jaoda. To gimoro amora mar Seher bende mara. Arwaki kendo nyako Ramogi jwang' e chenro mar ohala gi mwandu. En mor mara ni pod ikete kar ka e chenro ni. Nyako Ramogi jwang' chenro maketo mwandu nyalo chakore kata ka intiere pinje maoko. Kaka wasewinjo sigeni mamoko mokadho, ma en sigand Patrick Deya. Patrick Deya ka intiere piny mar Amerika oyudo thuolo mar yawo kar thieth e boma ma Oyugis e kaunti ma Homa Bay miluongo ni Agiso Medical Center. En ang'o omiyo nochake? To nyaka sani keto mwandu e piny Kenya nigi pogruok mane? Kata oyudo pek kod mor mage e tijni? Owinjane sigandeni mar Patrick Deya e ja ohalawa mar juma. First, and nyinga Patrick Lumba Deya.
sanitija and Lugan engineer. I can do radio and TV on air or turn down. And I just ma nyaluo. So that was what I did with this. So naneno na chaka Agiso nikech hapa ni hospital en gima nyaka kel machiegni ji. Omiyo achako Agiso. Nying mar Agiso no en nying dana. Agiso nyotieko. To gimomiyo nachako Agiso en nikech e higa 21 owadwa maduong' ne tuo kabisa. Mabang'e Nyasaye ome e Desemba. To kuom dweche 4 ne an kode osiptende Nairobi gi Kisumu. Owuotho kode kamoro amora. To kaka naneno kaka gimitimo e osiptendegi ne ok omora. Inuomo ni itero jatuo. To jatuo ing'e ni sama jatuo ok nyal wuotho cha, jatuo pek nyuoe. Tinyalo tero jatuo osiptal. To in ema nyaka idhi ma iom wheelchair. Iket jatuo ni e wheelchair. Itere e hospital. Maonge ng'okoni. To wheelchair ni be nyaka ichul mondi. Iwe ID card mari. Ng'e kimi wheelchair. Kipenjo ni to eri ng'ama nyalo konya mondo akel jatuo ni jiduong' koyge konya kendi. Mago gik mane rachna kabisa. To ka in e osiptal, in ema nyaka idhi gi jatuo, iter jatuo ka, ikel jatuo kocha, idhi iom form ni, idhi ikaw form kaendi, iter jatuo, in ema isiko gi jatuo ni kamoro amora ma itie, modhiye. Line, ipang line mas, moko no ni sapango line ni kada ma dakika 30 to gichopo mbele ka iting'ise ni in a line maonge gima nyalo tiyoni ka doko machielo. Omiyo naparora chieng' moro awacho ni adwa chako klinik moro matin manyalo kelo pogruok gi kaka jotuo ineno. Omiyo nachako Agiso. Well, Agiso pogore nikech thieth modern kaka wadwano thieth ji. Mokwongo tik ka jatuo biro nyaka wanwang' ni tang' ma chamo jatuo nikech wadhi tero gik moko e lab mondo wanwang' watim labwa mondo wanwang' ni ang'o chame. Mano namba achiel. To omiyo wan gi lab manyalo ng'iyo tuo moro amora manie dendi mondo wang'e ni ang'o itimi kapok othiedhi. Ok adwa ni daktari mowando kanyo gwaga gi wiye. Mano namba achiel. Namba ariyo, kikelo jatuo ni Agiso, to jatuo no nyaka wane ni to biro ka nikech odwaro thieth. Nyaka wang'iye maber. Nyaka wamiye luor no. Ng'ata mobiro Agiso kata en mama muti, nyathi matin, ng'ata mobiro ka nyaka wamiye luor mani obiro mondo wakonye. Mano gima nyaka watim. Omiyo mano gik modwani mondo wabed go mopogore. Gimoro ni daktari loso kodi marach, kata nas loso kodi marach,
kara ni bedo kanyo to onge ng'aw loso kodi mondo nwang' ni tang'oe rach kodi nyisi ni daktari pod nigi ng'ato to ritwari na kama tin mago service no ng'ato moro amora ma nyaka idhi ire nikech nitiere gimidwaro idwaro certificate idwaro mondo gibi ging'in gine gitim inspection idwaro mondo gibi gilos gimoro fundi mabiro loso gimoro fundi mabiro loso freji mabiro loso tiles mabiro loso waketo ni curtains ng'ata ma in godo gi tich monego gitimni nyaka imigi luor nyaka inegi inyise ni gimitimo ni nigi wach ma nyalo miyo gik matimo losore. Kizungu wacho ni recognize and see them. You have to nyaka ineni ok ing'eyo gik moko te. And Agiso be an ok ang'eyo gik moko te. Onge gik moko te. Koro nyaka ibolri kidwaro gimoro. Iloso gi ji maber, inyiso gi gimomiyo ka gitimoni kama, to gibotimore kama. Ka ging'e ni osiptal ok en aena ni en mari. Ok en aena business. Ikelo osiptal nikech idwa konyo jopiny. To kinyalo keto e wigi ni magi makonyo jopiny, ma kata in ni wuon, chiemo moro nyalo biro kaendi nikech idwaro mondo okonyi. Kamano, kiloso gi ji kamano to ibiro neno ka ji hero kata mana konyi. Gima nie chunya kaendi en plan mar miyo Agiso bedo osiptal mang'ongo kabisa monyalo thiedho gimoro amora. Ne ochako kaka osiptal mane e pacha ne en osiptal ma kaka clinic. Ibiro wateri e lab, wang'iyo ni tuo mane ma in go to ithiedhi tidok. To ne okedo oteni ariyo kende. Maka ng'at mobiro ma ok winj maber ahinya tinyalo kete kanyo mondo onindi matin kata onene kata kodhi to onong'o ni mano ok nyalre. Sani koro ka ji obiro ka to gidwa nothiedhgi ka gituo ahinya to gidwa ni mondo oketgi e ward. Omiyo koro wadhi bedo level 3A matiende ni nyaka wabed gi oteni 25 kata mar wuon. Wadwa chako ohala machal kamagi, nyaka ibed gi chir to kendo nyaka ibed gi patience ni gik moko dhi timore to ginyalo timore seche ma ok ni panic botimore. In kidwa ni tim gi kiny to nyaka ibed gi paro mani maybe kiny ok bi timore. Onyalo timore kata juma mabiro nikech ng'ato nono ema nyaka tim gimidwaro mondo timni. Kaka nyaka gibi gitim inspection, nyaka gibi gitim gineni kama in godo ni en kama oromo tich koso ok oromo tich. En mogik, wadwa timo gik makamae kendo chako ohala, nyaka ibed ng'at ma kizungu wacho ni thick skin. Tiende ni gik moko ok ibed ng'awo sama tin to iyo wang' dawre gi ji. Number 1 en 7 nono 3 5 4 1 3
541-1350. Sani pod wongi gi website to Manuel Lawson, bobido Agiso healthcare.com. Nyakora moga jwang in bende nyalo chako ohala kata bed matin kata maduong'. Inyalo chake ka in e piny Kenya, bende inyalo keto mwandu ka in e pinje maoko kiduogo pacho ka mondo mi bende yud ohala manyalo kelo ni yuto kod mwandu. En mor mara ni bedo kod arne ochak chenro ma kawuono mar ohala gi mwandu makoro sani wachopo e giko mare. Turi koda kendo juma manyien wamenyo ni ohala mamoko. Wami riekni kaka inyalo chakogi kendo tayogi e yo makare. Oriti masani, nyinga Cleophas Oluoch. Mondo mine chenro ni kod mamoko mag ohala gi mwandu, donji e viewsasa.com.